TV, Nairobi. Kadhi weche mag obok mag wuok oko mar pacho kaendi ndalo machuok bang' achije ang'wen ne maki kachudo kod kawo asoya kuom jogo mamanyo oboke mag paspot mag dhi e pinje maoko e apisi machiwo obokgo. Jo Kenya mathoth medo ywak ewi deko mar yudo obokego. Thothgi machopo e apisigo e ot ma Nyayo House boma ma Nairobi wacho ni apisas kawo asoya nyaka Sh10,000. Jatend migawo mar rito Kithure Kindiki notimo limbe ma apoya e apisego ma Nyayo kendo rango chal mar weche. Kindiki owuon ne yango kendo neno midhiero ma jopiny kadhe kolero ni chenro ma kamano gibiro make achudhe kendo mano biro dhi nyime mar kedo kodgi chutho. Tuoni any change, hatuna hope. Hata tukisema tukae for another 5 years, there's still no hope. Si tunasafa, jobs zinaenda, opportunities zinaenda. Like personally nafani kuwa nacheza basketball, kuna team nafai kuwa nilipa. Niko hapa Kenya. Nimemaliza degree, hakuna job. Tunataka kwenda kutafuta jobs. Still no hope. Kikuja saa ninaambiwa tu haiko ready. Na nikiapply nilikuwa nimeambiwa hiyo kitu itatoka na siku 3. Haya, sasa kuna kazi mtu anapata nje, lakini juu hauna passport zinapotelea hivyo. Because there has been a long backlog, and also considering more Kenyans are still applying, it has been very, very difficult to try and clear that backlog in the manner in which we had thought we could clear it. And so, by the time we started the current strength, we have been able in the last 1 month or so to bring down that backlog, including the new applications, to last week 58,000 to today 44,000.